Jopuonj mag junior secondary obuogo dhi ng'anyo ne yawo sikunde juma manyien. Poni piny owacho kod duol mandiko jopuonje tich TSC ok oyie luwo chike ma ogol kata mag ng'eto mane ogol kod doho tarik 17 mar dweni makoni ndiko mar jopuonjgo e yor orak en ataro mar chik. Kaka Judith Omondi lero, bende gisingo dhi e doho mar sundo TSC mondo ochulgi kuom dweche 4 ma gisebedo ka gitiyo e higani. Gi juma achiel kende to yawo skunde, jopuonj mag junior school koni ok gibi yawo skunde juma manyien kaluwore gi ng'eto mane ochiw kod doho tarik 17 mar dweni ni orak margi mar puonjo ni e tok chik. Jopuonj gi koni winjruok mane gichuo yie kogno kod piny owacho ne orumo higa mokalo kendo chunogi gidhi nyime gi orak e kinde ma owinjo ndikgi yo ma ongirore ok gibi yie. We obey the court ruling by staying away from schools in the name of internship. All teachers shall be involved in a national demonstration as a call and agitation for action from TSC in a bid to comply with the ruling. All county JSS leaders should organize the demonstrations independently through the legal processes. Bende gikoni giluwo chik kaluwore ni kwayo mane ochwal kod TSC bang' ng'eto ne owitoko kendo winjo TSC olu chikego ma ok ochuno jopuonj moro amora mondo mi odhi nyime gi puonjo. It should be clear to all moguls that the TSC appeal for stay orders against the ruling was unsuccessful and failed to meet the minimum threshold for granting stay orders. We want to mention that all moguls have agreed in unison that we will not report to school, and it is very clear, and we want TSC to know that we are not relenting. We are very serious, and they need to see this time round. Moguls power! Power! We are not going to report to school, so kindly let everybody know that JSS interns are no longer interns. Gichano chwalo ng'uri e nyim doho bende mondo mi chulgi kuom dweche 4 mag higani magisebedo ka gitiyo e yor kojolo. Moving back to court to seek compensation for the time we have slaved and served TSC without a salary. In our calculations, each JSS teacher, intern teacher, will get not less than 480,000 shillings. We are calling upon the TSC CEO, Dr. Nancy Masharia, kindly, we need our money, compensate us immediately and confirm us. E chak higani, jatend piny Kenya William Ruto ne okoni jopuonjgo obiro tiyo e yor orak kuom higni 2 kapok ondikgi e yo ma ongirore. Judith Omondi, Ramogi TV.